Waonge tabia mar donje dukni ji sama ji nie maandamano mondo wakwal gigegi. Wawacho ni gigi wan pok nwaneno. Nyaka ne wachak donje ndara, mae tim ma pok nwaneno ka timore Kenya ka. Riwruoge jotend jopuonjre ma pacho ka okwedo tulo kod njore manobedo e ng'anyo ma tich adek. The would-be investors, Sahi, we have received a report in Accra, Ghana, where my office is. They are relocating from Kenya to other places. We are losing more investments to this country because of what's happening. Jagoro mar riwruog jotije Kotu Francis Atwoli oseo ketho mar mwandu e kinde ng'anyo mowacho ni rocho chenro mag ohala. If any contractor takes up government projects, which their capacity cannot absorb, we will recommend those contractors for blacklist. Jogo matie sirikal e chenro mopogore mag dongruok osiem ewi ng'wano tije modhuro matamogi timo kendo thiro dongruok ma sirikal timo. Machiegni weche manyien ma kagi kacha, nyinga Milton Ochieng. Anyuola moro mawuok e gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay koro ni kod lit kod kuyo tok wito wuodgi e kar thieth ma Kibra Level 4 otieno manyoro tok chiel gi magina chieng' ng'anyo ma tich adek. Regan Omondi ma jahigni 23 ne ochiel gi magina nyadiriyo e bade gi tiende gobila e apaya ma Ngong Road kinde mane obila kedo gi jong'anyo. Wuon Omondi ma odak Kibra Gatwekera olero ni Omondi ne riko wuok e tich gi midhiambo e kinde ma magina mar obila norado kode ma oring kode e kar thieth otieno no. Tho mar Omondi koro medo kwan ma jok mosewito ngimagi. Level 4 Kibira. Kaka ne joma notere nokelo report gotieno saa 6:30 no wadhi nyaka kanyo. Noyudo kosithiedhe. Lakini notho ka nithiedhe. Nyoro gotieno. Kwaye mara en mana ni mondo akiete ndeke. Mana kwaye mara. Alafu kodi tiero nyathi dala ana kama. Anagojua kale lakini sani tich tinde onge koro. Tunaambia familia pole na tunaambia serikali, we can't keep losing lives of our youth. Tafadhali serikali, hii risasi yenye sasa inalenga vijana imekuwa too much. Mzee kama huyu amelea mtoto amefika miaka 23, now he is supposed to be enjoying ile jasho ya kulea mtoto. Alafu saa hiyo ndio mtoto anauawa namna hii. So we are telling the government enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa. Riwruok makedo ne ratiro ma jotich pacho ka Kotu okwedo kendo seyo tulo manobede ng'anyo ma tich adek kama mwandu modhuro kamoting'o helini mag ji nowang' kendo mwandu bendo kwal. Jagoro mar Kotu Francis Atwoli owacho ni piny nyaka rit kwe magin godo komedo ni tulo makamano dhi ketho chenro mag ohala pacho ka kendo hinyo uchumi mar Kenya. Agency hawezi kupiga polisi aanguke chini aruke na bunduki yake. He will strengthen himself. But a country. Maybe the mistake we made PS was to give them free education. Because the would-be investors, Sahi, we have received a report in Accra, Ghana, where my office is. They are relocating from Kenya to other places. We are losing more investments to this country because of what's happening. Yesterday's activities were internationally consumed. Like more than what was happening in Israel, Iran, and so on. How do you walk smart and say I'm from Kenya? Now these are not Gen Zs.
Moko kuom rowere koro kwedo tim mar monjo kuonde ohala e kinde ng'anyo manobedo tich adek ma jumani. Rowerego wacho ni nitiere josiasa moko madonjore e ng'anyo mar rowere kendo tiyo gi kweth njore e rocho ng'anyo. Gijiwo rowere mag Gen Z mondo mi oti gi yore mamoko minyalo ti godo e yudo ratiro ne jogo manowito ngimagi kod yudo hinyruok e ng'anyo ma higa mokalo kod higani. Gigi wan pok nwaneno nyaka ne wachak donje ndara mae tim ma pok nwaneno ka timore Kenya ka. Manyiso nang'o? Nyiso ni nitiere ng'ato mobedo kamoro mowacho ni sama nyithindogi dhi manyo haki gi e ndara, sama nyithindogi dhi ng'anyo ni, ma koro sa ma koro wadwa donjo, wadwa kwalo. Iyudo ka koro ji koro donjo, iyudo nyiri nyako mano dhi e street mondo odhaw ne haki, dok dala koroch ratiche, dok dala kokia kata ni chal mare koro chalo nade. Iyudo ka duka ma ng'ato odhaw matek moyaw kata mana gi loan otur kendo gik moko te okwal. To koro wapenjo niya, ere tiende wadonje ndara ni wamanyo haki ne jo Kenya, to e manyo haki no wayudo ka jo Kenya mang'eny wuok konyore maloyo kako konyore. Ere kaka nyalo wacho ni adhi manyo justice ne ng'ama onegi tawuok e street ka jo mang'eny zaidi onegi. Kenya mwadwaro en Kenya achiel, Kenya mar dhi mbele, Kenya mar rito mwandu ng'ato, Kenya mar jiwo ji mondo oti matek, Kenya mar jiwo mondo rawere wuog oko mondo dhaw ne gima giaminia. But wuok oko mondo wamed ketho Kenya, mano Kenya mwadwaro. Ka Gen Z dwaro ni gikel changes, wang'iyo pale nini e bunge kuchucho, gifight mondo gidhi e bunge kuchucho kwe malos bedo med, gik manyalo miyo kanti wasongo mbele, lakini ka gitemo bedo the streets giketho gige ji, mano gimedo kelo hasara ni pinywani, to mane kaka tax ibiro med ting malo, to mane kaka uchumi medo dhi malo. Jalup jatend jotije pacho ka Eliud Owalo ogolo siem ne contractors makawo tije mag piny owacho to ok tieki e sa ni biro kawo negi ondamo mowinjore. Kanoloso sironga e kar chung' od bura ma ugwe ma Mogirango, Owalo nowacho ni contractors ma kamago oseduoko piny chenro mag dongruok misiro gi sirikal mamalo ka bende gisemiyo omenda mag jopiny lal. Owalo wacho ni sirikal biro mayo contractors ma kamago tije kendo ibiro kawo negi ondamo mager mar chik. Generally, we are also witnessing a situation where a number of contractors are taking up more government projects than they can implement at the same time. We want to caution contractors to only bid for a number of projects which they can adequately implement based on their technical and otherwise capacity. If any contractor takes up government projects, which their capacity cannot absorb, we will recommend those contractors for blacklisting, because we don't want a situation where government funds are tied up. You are aware that we have to implement government projects within a given budgetary cycle. If we have a contractor delaying a government project, that in effect also interferes with the absorption, the project absorption rate, the absorption rate in terms from a finance perspective. So we want to caution contractors to only bid for the requisite number of projects, those projects they are sure that they can implement. If a contractor takes up more projects, they go out of their way, they bid for so many government projects, they quote low, they win many projects, and then when it comes to implementation, there's a challenge. And deliberately and knowingly, they know they don't have the capacity. So we are going to recommend such contractors for blacklisting. Moko kuom mon liete e kaunti ma Homa Bay kwayo sirikal mondo okonygi weche mag laro lope, ka giwacho ni thoth gineno matek weche mag lowo kendo osemiyo gidong' maonge kata kuonde ma ginyalo jotie gi nyithind kiye ma girito. Kweth mon liete mawuok e gweng' ma Kanyipir e kar chung' od bura ma Karachuonyo e bwo mabul margi mar Kanyipir Widows United ywak ni thoth gi mayo lope mana gi wedegi. Bende ging'ur e wi joter ma giwacho ni rocho ratiro magi kod nyaka mek nyithindo ma gin go. To samani sakale ne joluo wacho niya, ni ka chuori otho tikawo yuori. Ikawo yuori ming'eyo, ming'e dala gi ode gi nyithinde gi joge. To koro kang' masani mon okethore, widows okethore.
Kech romo gi jamoyo wang'ayo to osekawo. Ma makoro kelo problem e Luo kata i Subaland miwacho no. Kech romo gi ng'ato namo biro lupo isekawe bet jaodi udak kode. Udhi kathuru kidogo onegi. Nitie widows mani mayo ratichgi samori thogoyi agoya gi yuori maonge gima ng'owa gimitimo. Samori mai ichora chora lopi ma kidhi wuoyo tiwacho ni dhako ining'e ang'o. Nyaka ne wachak riwruogno endo waseneno ka ji oseluor nikech koro ne wawacho ni ka ng'ato nokiny widows mokelo na wach kaka jakom to wabiro dhi kanyo as a group to wakawo ni okang'. Dakwa sirikal mamalo ni mondo konywa ahinya empower widows. Nyithindo wantiere go wasechandre go kaka widows kwa puonjo to job opportunities tamowa. Mano challenges ma wayudo kaka mond liete nikech chuo manyigi mondgi telo to imiyo thuolo mondo nyithindgi odonji to wan mond liete to wach struggle kwa puonjo nyithindo to ginyal yudo thuolo mar yudo tije. Mano chandruok ma wantiere godo. Wan gima watimo mang'eny en puonjo minegi ni gin gi ratiro kendo ing'eyo ni kisepuonjo ng'ato to koro gimotimo gi puonjruok no ok inyal control. Koro wan gima watimo ahinya en awareness creation. Create awareness kendo sensitize minegi ni kik ng'ato dhalilisha gi e gwenge kuchocho but ging'e ni gin gi ratiro magi kendo ratiro gi nitiere e constitution. Bang' higni maloyo 20 mar ywaruok ewi telo e lowo mathidhna Mayala, lokruok sani koro neno ka jogweng' ma alworano koro neno ber kaluwore gi telo masani e bwo riwruok mar Lake Agro Limited. Ka giwacho ni duoko margi oyangore ni winjruok mar lobno maromo eka 16,000 ne ok oluwo chik ma koro migawo mar lope dhi medo twak gi jokanyo mar yudo winjruok mosiko ewi lobno. Jodak ma Kadenge kata kamano dwaro ni lobno mondo ndiki kaka lop oganda ma Kadenge kendo gimedo ni giikore mar rwako joket mwandu matiyo kanyo koluwore go kenge mag chike gi winjruok gi jodak. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik manotim Rai notimi tok chik. Kendo ne wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo Rai kende, giromo community leaders kende, giromo gi jo county government kende, then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo. But gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomi Rai nomiye maduong' ahinya mama nok nyalre. Dak miya aluf apar gauchiel. To wan to imiyo wa 3,000 dhano mohinga 10,000. Koro mago gik mwadhi wuoye. Higni ni wawinjore onge ng'at manyalo bet bang' higni 66. Higni oboydo ka ji duto setho. Lo bro bet no miye nono. Koro wawinjore mani dhi wuoye. Koro kwasetieko mano to gima duong' saidi man wawinjore ni loni onego bed registered e nying japiny mondo obed mare japiny. Wasedwaro gi kinda mokwonga gonu Gavana Orengo kamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te iwang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go wach. To wethuwa gi nyithindwa kaka nyawa wawinjo ni nyithindwa dhi Nairobi to gidiyo makadiera. Kambi waonge go lweny. An tidhiane moketo mi arom kaka rom ni jowadwa. Nikech tidhiano emopidha. Kawinjo ga ng'ato wacho ni kendo dwaga no mayago. Awinjo ka ng'atno madwa nega. Nikech kuma dacho mi onge. Ana onge kata lowo. An tidhiane machiemega. Jowadwa. Wahia mwanyuologi. Okang'e nang'o matimogi. Ta anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos kendo wabeduru gi kwe nikech wang'eyo ni adieri bende biro neno. Ta adwa bende ni mondo akwamogi kabisa ni kik ng'ato seche moko wuogo ka wacho ni wantiere kod lweny moro. An adwa ni mondo awachi ni lweny moro onge kata ka seche moko wan joma tindo wan man gi lwenje moko to lwenje wago waket tenge nikech kama koro sechope ni lweny aparo ni ka en lweny to nego bed ni wakelo kwe to lweny wago mana kod obwongo ka warango kuma adieri nitie. Jonyuol nyathi moro ma jahigni 4 ochwal e nyim doho ma Sotik odonjnegi kod keth ma sando nyathigi. Ma biro bang' pichni landore e mbui kanyiso kaka min nyathino ne goye. Kata kamano jonyuolgo nokwedo keth ma kamano e nyim jang'ad bura mar dohono TK Kwambai ma bende koro dinnegi kendo bura ma kamano ibiro winjo kendo bang' jumbe 2. MCA mar Ongena Manaret Roslyn kanyakla kod jakedo ne ratiro mawuok e gwengego nochopo mar luwo burano mar neno ni nyithindo oyudo ratichgi. We demand
justice for these children, because we understand that the parents are coming from Homa Bay. And the social media is updating the world that a child has been battered in Sotik. And we want to tell them and to warn those people, you come to Sotik and you must take care of our name. We take good care of Sotik like the apple of our eye, because this is our home. We also have our Kipsigis people in Homa Bay. And we remind each other that for coexistence and cohesion, we must be responsible. If you do not want to take care of stepchildren, kindly release them to the government to take care of them. Kwa wale wamama ambao wanaweza kuwa na tabia chafu ama tabia oza kama hii, inafaa wapate adabu. Na mbona niseme hivyo? Kwa sababu ya nini? Huyu akipata adabu, itakuwa vizuri kwa jamii ya Sotik, jamii ya Bomet County, jamii ya Wakenya wote. Wapate adabu, wakijua mtoto lazima ulinde. Hata kama si wako wewe mwenyewe umeizaa, lazima uilinde kwa njia ambayo unayofaa. Sisi kama county government na tumeweza kushughulika, tunaendelea kutafuta, tulinunua shamba ya rescue. Sababu tumeweza kushuhudia hii cases mara nyingi. Na ni vyema tukue na rescue center upande wetu wa Bomet, na tunajua kwamba town inapoendelea kukua kubwa, kuna vitu mingi zinatokelezea. Ningependa kuomba kwamba kwa kila kichichi ama kila landi, tunaomba kila mtu mwenye anaishi kwa landi akuwe mwangalifu sana. Kama kuna cases ina happen na nyinyi kama jirani uwezi kuelezea, uwezi kutoa hiyo uchumbe, watoto wetu wataumiwa, watauawa na ama watu wengi wataumia. Jang'wech ma Kenya ma en jaloch piny mangima e ng'wech mar mita 1,500 Faith Kipyegon nyore